watere pinje maoko. Erokamano, aparo ni nok mar sukari ma bedo e ore ariyo. En ni sani ibiro yudo ka kanyo sugar board onge. Wan kod kambe mabiro manyien madonjo into the market. Kidhi Narok kae, wan kod kambe factory chiegni ariyo ma already dhi chako rego by January, February kae. Kidhi Kisika nitiere sugar factory mabende timang'o igero. So achiel kuom nok chandruok mosebedo en ya wagero factory ng'ato chako foundation mar factory mochiw projection on tan monego bioregi to oko invest in cane development. So failure to invest in cane development achiel kuom gima kelo ang'owa nok mar sukari. Number 2, wan kod gimiluongo ni cartels. Cartels nitiere in so many form. Achiel kuom cartels gima gitimo makelo nok mar sukari, anyalo wacho Joyce ni kuom ma kuro wan e dwe mar 11, dwe mar 9 ga 10 ka nyoche waneno weche mag masirni mag niang mawang sana area ma Miwani ka nyoche niang jopuro wang mamoko oko kaw. So mano achiel kuom gino makelo ang'owa shortage, nikech kidhi wang'o niang to part of niange gwendo kisewang'e to gintie ndalo ma nyaka ochop ge factory. Mako kadho ndalo go kok ochop e factory ting'eni niang no tuo to japur no osetiyo gi pesa ne mani ng'ino one way motimo ang'owa makelo nok ma sukari. Niang odhi owang' moingo area capacity ma factory nyalo rego, nyiso ni niang moko timo ang'owa odhi otuo. Then nitiere another area makoro dhi kelo sugar board dhi kelo go order eni onge kaka ng'ato inyalo mi licenses magero factory Joyce to kopuro niang kotieko modonjo into the market to chako laro niang mane obedo meant either to Moroni or to Chemelil. For example, wan gi West Valley Sugar monyocho biro into the market, en kende kambi mar Jarateng mamano be wagoyo ondamo kendo wagone giero kamano. But nyoche nitie gimiluongo ni lack of proper cane development. Iyudo ka pesa mogergo factory to gi pesa maginyiewo godo loche masombo niang. To niang ma loche gi sombo Joyce, magi niang mane obedo planned ni Chemelil ne dhi rego kata Moroni ne dhi rego. To gi donjo into the market, kineno the cost